moloyo kaka kuonde mamoko ma ji ok obedo gi ikruok kendo gi puonj makare. Mena winjo kiwacho ni nitiere jogo mamede chiwo kony ne riwruok mar Kenya Red Cross. Pono ni nitiere riwruok moro amora kata oganda mane gom mondo ochwale lwetgi ochiw sir margi kokalo kuom Red Cross gitim nang'o, Maurice? Jogo madiher mondo chiw oganda ne Red Cross kata Msalaba Makwar, wan gi offices magwa e kaunti 47 ma Kenya mangima, kendo wan gi offices mag regions magwa 8 mar Kisumu kendo motelo ne West Kenya ne Kisumu Milimani ka, kendo headquarter wan in Nairobi. Koro ka gidhi offices magwa to wanyalo miyogi kaka ginyalo konyo jopiny kaluwore gi kony ma gichiwo. Gin konanya mage, Maurice, ma debed ni untiere go kod rem mondo mi pono ni nitiere jok madwa chwalo lwetgi ging'e kuma ginyalo chiwe kony. Gin ang'o gini monyalo bedo ni un go kod rem kaka riwruok mar Kenya Red Cross gi oganda duto mosebedo ka chwalo kony na jogo moseyudo midhiero mar oula? Kony ng'eny tanyalo kwano gik moko 3 ma mbele ma ginyalo chwalo. Mokwongo en chiemo, mar 2 en kelo gigo manyalo konyo families ma pi odaro e miechgi ma waluongo ni non-food items, onget, sufuria, bata. Sana ka gibiro ofis wa to wabiro miyogi kaka kuonde ma ginyalo yude gigi. Mar 3 en thieth, kendo wakwayo mondo gimiwa yedhe mwanyalo konyore gi county government mondo watim integrated medical outreaches kuondego ma wane gi kambe. To bende nitie moko ma bende odar, seche moko gin gi chandruok mopogore opogore, bende Msalaba Makwar nyalo chopo kuomgi kamiyogi pesa e gimiluongo ni cash transfer mondo gikonyrego e ngima mabiro. Niwach seche ma masira ohinyo ji kama, wan gi gigo mitimo sani to gigo minyalo tim bang'e ka koro weche osekwe mondo mi jogi odog e ngimagi kaka nitiere ndalo machon. Erokamano Michael. Bende nitiere jogo mosebedo ka ywak ni pok ochop irgi gi Kenya Red Cross kata riwruoge ma chwalo oganda ne ji. Aneno ka gweng' ma Mathare nitiere rawera mane bende olalo familia mare ndalo 3 bang'e ne pod oywak ni onge kony moro amora mosechopone. Ere kaka ung'iyo kit kuonde muchiwe kony? Uyiero nade kumoro amora mudhiye mondo mi uchiw kony? Ere kaka utiyo go tarubin mar ng'eyo kuonde mwinjo bed ni uchwale lwetu? Michael Iwinja. Kaka nawacho ne wan gi familia 9,500 moseyudo chandruok kaluwore gi masira mar pi. Kaluwore gi kony waseyudo wan kaka jo Msalaba Makwar wasechopo ne dhano kendo familia 3,600, kendo wadhi mbele kiny wanosodo, wakonyo jogo manosodo. Orucha tich abich wabro bedo piny mar Kadhiambo gi West Nyakach. Koro pod kuondego kata oginenowa to wabro chopo kaka kony medo mol kendo biro e migawo marwa ma Msalaba Makwar.
Penjo ni to ere kaka uyiero kuma uchiwe kony kaluwore ni nitiere jok moko mosebedo ka ywak ni pok uchopo irgi. Ere gima ung'iyo mar neno ni wachak gi alwora ma ka to wawe Mamondi. Ere gik mung'iyo mondo mi oganda obed kod ng'eyo kotenre kaka uyiero kuonde muchako chiwe kony. Nikech nitiere kaka namiyi ranyisi mar rawera modak Mathare motieko ndalo 3 kanowito nyithinde kaachiel gi minode. Wacho ni otiyo gi pesa ne owuon kapok oyudo kony moro amora. Ere kaka ung'iyo kendo uyiero kuonde muchako chiwe kony? Maurice. Chiwo kony kaka warango kendo wabedo gi chenro mar ng'iyo ni en ng'ama nade mikuongo mikony. Wan gi gigo miluongo ni criteria ma nyiso kaka kony obiro gin jomage monego mikony e yo mapiyo, kendo watemo ng'iyo ni gin vulnerable groups mage ma koko kony e yo mapiyo to kendo ngimagi nyalo bedo mok kare. Koro gin gigo ma wang'iyo to mokwongo gin jogo ma ohinyore kabisa kendo onge gi nyalo kaka onyalo dhi konyo yudo kamoro monyalo konyre godo, kaka jodongo, mine matindo, nyithindo, mana ka aluongo achiel kuom matin go, but nitiere chenro mwarango kaka jogo ma Msalaba Makwar. To wan gi geno ni Nyasaye koyienwa yudo kendo kony moromo to wabiro chopo ne ji duto. Erokamano Maurice, kwatieko to nyiswa ni un kaka jochiw kony nitiere gik muromo godo e pap kuondego. Nitiere seche ma kata in kaka dhano ing'iyo to duogo chando pachi kendo nyalo miyi dang'ne mar paro. Bende nitiere seche ma bende ilosonu mar miyo hocho kendo neno ni uyudo hocho mowinjore kotenre gigo ma bende uneno e pap kuonde ma untiere go Maurice? Mago nitiere kendo wan kaka Msalaba Makwar gin gigo mane waseng'iyo ni nyalo timore. Mokwongo wan bende wan dhano tiyudo ka seche moko kuonde mwadhi reso ngima mar jogo moyudo chandruok, waromo gi neno gigo ma seche moko pok waneno bang' ndalo mang'eny, to kendo iyudo ka seche moko wanyalo tiyo seche mang'eny mohingo kaka onego bed ni watiyo. Koro kaka wan jo Msalaba Makwar wan gi jogo ma waketo machiwo hoyo makende kendo konyo jogo ma officers magwa matiyo makonyo jopiny sa asaya ma wan gi paro ma wadwaher mondo konywa godo. Kendo machielo en ni watemo mondo kik wati seche mang'eny. Koro wan gi officers watemo miyo gitiyo ka giwilore e kind seche 6-5 mondo gibed ka giyweyo, mondo gibed gi paro maliw sechego ma gidhi konyo jopiny. Ne waseche midhi konyo jopiny nyaka ibed gi paro maliw, nyaka ibed ng'ano manyalo ng'ado rieko mapiyo mondo ikony ngima mar jogo midhi konyo. Erokamano Maurice, kendo erokamano kuom loso thuolo go kodwa mbaka. Nyakwar mga jong' wanen kanye Maurice.